Omondi ka ne duogo makoro tuo make mar ariyo, Omondo gona simu onyisa ni jakadala adwa ni warom ane. To akawo manager ma Ben Fwa, akawo manager ma Ben osiepna, to wan go osiepna miluongo ni Mike, wadhi romo go Omondi Wuod Bondo. Kachopo ayudo ka gin kod nyarahero, to Omondi Wuod Bondo onyisa ni osiepna inena kaka chalo. Anyise ni Jabondo aneni. Openja ni kama eka ning'eya ka waromo kodi. Anyise ni Wuod Bondo irwenya. Ogona en mana e chal piny. Wang'ni kiwera an ema nyisi ng'ama iluonge thum. Nanyiso Omondi nabiro timo kamano. Nyarahero ne nitie. Omondi nonyisa ni mama na dwa ni mondo atim sapi. Osechanda kabisa. To in ema ikowa. Anyise ni Jabondo abiro teri. Jabondo nopango ni tarik 22 nwabiro ka. Tarik 22 nwatimo, nitie kaka nochokore gosiepe, nodwa nadhi akonye budho. Then tarik 27 ne wabiro ka mondo mi watim supplement gi. Mana biro gocho. Chieng' mano nego bed ni watimo rambe. Mane wachoko gimoro matin, mane no Omondi awinjo nokete kare mane odhi konye ka thieth. Kane nochopo tarik 27